ni nyinga Chris Owino. An kod Oboke adek, Daily Nation, The Standard kaachiel kod The Star. Oboke mokwongo an kod oboke mar Daily Nation. Thor mar wach e nyim oboke mar Daily Nation en row over scheme to delay 2022 polls. Row over scheme to delay 2022 polls. Yuarok e kind josiasa ewi chenro mar chwalo nyime yiero maduong' mabiro. Yuarok e kind josiasa ewi paro mar chwalo nyime yiero maduong' mabiro. Jogo masiro lwedo bill mar BBI oramo ni nyaka BBI teri ombulu mar paro motelo ne dhie yiero maduong' mabiro. Gino ma jotelo motenore kod jalup ker William Ruto neno ka chenro mar chwalo nyime yiero maduong' mar kom ker mabiro. Iwacho ni jotelo mag siasa masiro lwedo bill mar BBI oramo ni nyaka ter BBI ombulu mar paro motelo ne bago yiero maduong' mabiro. Gino ma jotelo motenore kod jalup ker William Ruto neno kaka chenro mar chwalo nyime yiero maduong' mar kom ker mabiro, kendo giramo ni ok gibiyie paro makamae. Mano e thor mar wach e nyim oboke mar Daily Nation. Row over scheme to delay 2022 polls. Jotelo mag siasa masiro lwedo bill mar BBI oramo ni nyaka ter BBI e ombulu mar paro motelo ne yiero maduong' mabiro. Gino ma jotelo kata achiel kod jood bura motenore kod jalup ker William Ruto neno kaka chenro mar chwalo nyime yiero maduong' mabiro, kendo giramo ni ok gibiyie kod paro makamae kata matin. E nyim oboke mar Daily Nation bende, Court of Appeal ne ogolo chik ni okil Kamaloka Miguna mondo oyiene oduog e pacho. Court of Appeal bende ne ogolo chik ni okil Kamaloka Miguna oyiene mondo oduog e pacho kae maonge leo kata matin. Ito oboke mar adek, jayalo marahuma mar piny Nigeria TB Joshua ne ong'ielo rengo. Jayalo marahuma mar piny Nigeria Timotope Belagan Joshua mabende ong'ere kod nying mar Prophet TB Joshua ne ong'ielo rengo odiochieng' manyoro. Ito oboke mar ang'wen, jo od bura motenore kod jalup ker William Ruto owacho ni ok gibiyie kod chenro moramora mar chwalo nyime yiero maduong' mabiro bang' ka jo od bura kaachiel kod jotelo mag siasa masiro lwedo bill mar BBI e pacho kae, mago jo od bura motenore kod ogai mar ODM Raila Odinga kaachiel kod jatend piny owacho Uhuru Kenyatta ne oramo ni bill mar BBI nyaka chwal e ombulu mar paro motelo ne bago yiero maduong' mabiro. Jotelo motenore kod ogai mar ODM Raila Odinga kaachiel kod jatend piny owacho Uhuru Kenyatta oramo ni bill mar BBI nyaka chwal e ombulu mar paro kata referendum motelo ne bago yiero maduong' mabiro. Gima jotend siasa kaachiel kod jo od bura mag tanga motenore kod jalup ker William Ruto neno ka chenro mar chwalo nyime yiero maduong' mabiro, kendo giramo ni ok gibiyie kod paro makamae. Ito oboke mar abich, duon od bura mar UDA motenore kod jalup ker William Ruto ochako chenro mar dhi uso kata dhi sero oganda maok e gwenge makadho wadh nam chumbi motelo ne yiero maduong' mabiro. Duon od bura mar UDA, duon od bura miteno kod jalup ker William Ruto dhi chako chenro mar uso kaachiel kod sero oganda maok e gwenge makadho wadh nam chumbi motelo ne yiero maduong' mabiro, kendo jiwogi mondo gisir lwedo jalup ker William Ruto e dwaro mare madhi laro kom ker e yiero maduong' mabiro. Gino ma ineno kaka chenro mar duoko piny mbi mar ogai mar ODM Raila Odinga e gwenge makadho wadh nam chumbi. Ruto kaachiel kod jo od bura maok e gwenge makadho wadh nam chumbi kotel ne kod ja od bura Aisha Jumwa dhi chako chenro mar sero oganda maok e gwenge makadho wadh nam chumbi, kendo jiwogi mondo giriwre kod duon od bura mar UDA kaachiel gi siro lwedo jalup jatend piny owacho William Ruto e yiero maduong' mabiro. Gino ma ineno kaka chenro mar duoko piny teko mar ogai mar ODM Raila Odinga e gwenge makadho wadh nam chumbi. Ito oboke mar auchiel, iwacho ni jatend piny owacho Uhuru Kenyatta biro bedo ka loso kod oganda maok e gwenge makadho wadh nam chumbi kokalo kuom spika mar od bura
Justin Muturi. Jatend piny owacho Uhuru Kenyatta wachore ni biro ga loso kod oganda maok e gwenge makadho wadnam e gwenge mag Mount Kenya region kokalo kuom spika mar od bura mane osidhi kaka jaloso e lo oganda maok e gwenge mag Mount Kenya region. Ma en wach mane owach kod omin gi jatend piny owacho Uhuru Kenyatta miluongo ni Kung'u Mungai, mane owacho ni ker Uhuru Kenyatta biro ga loso kod oganda maok e Mount Kenya region kokalo kuom spika Justin Muturi bang' kane osidhi ka jaloso e lo oganda maok Mount Kenya region, kata obedo koni jotelo mag siasa maok e gwenge mag Mount Kenya region osebedo ka pingo chenro makamano. Counties mag Luo Nyanza bende sani koro kod kwan mathoth mag oganda magamo midhusi mar COVID-19 e kinde ma lakteche kaachiel kod apisas mag thieth maok e gwenge mag Nyanza bende iwacho ni odhi e ng'anyo. Oboke mar par lose wi jakom od bura machon mar ODM Henry Kosgei masani koro ibaro mondo chul omenda maromo bilion 1.3 pa jondiko kaachiel kod pach josomo ni oboke ni mar Daily Nation. Oboke mar ariyo kod oboke mar The Standard. Thor mar wacho nyimo oboke mar The Standard en handshake goodies split Raila's allies. Handshake goodies split Raila's allies. Eni okang' mane jatend piny owacho Uhuru Kenyatta okawo mar yawo projects madongo e gwenge mag Nyanza, to moloyo e gwenge mag Luo Nyanza, motelo ne nyasi mag Madaraka Day, iwacho ni okelo pogruok e kind Raila kaachiel kod jodito mamoko mag riwruok mar NASA. Okang' mane jatend piny owacho Uhuru Kenyatta okawo mar yawo projects madongo e gwenge mag Luo Nyanza e counties mag Siaya kaachiel kod Kisumu, motelo ne nyasi mag Madaraka Day, iwacho ne owang'o it jotelo mag NASA ka Mudavadi, Kalonzo kaachiel kod Wetangula, gino ma omiyo jotelo gi oramo ni gidhi laro kom ker e yiero maduong' mabiro kaka yo mar tero ber ne oganda maok e gwenge mag telo negie. Mano e thor mar wach e nyim oboke mar The Standard. Ondamo mane jatend piny owacho Uhuru Kenyatta okawo mar tero development projects kata chenro mag dongruok mopogore opogore e gwenge mag Luo Nyanza motelo ne nyasi mag Madaraka Day, iwacho ne ok omoro jodito mag NASA kaka Musalia Mudavadi, Kalonzo Musyoka kaachiel kod Moses Wetangula, gino ma omiyo sani koro giramo ni gidhi laro kom ker e yiero maduong' mabiro kaka yo mar tero mwandu kaachiel kod ber ne oganda e gwenge mag telo negie mag Western Kenya kaachiel kod Ukambani. Wivu ni mbaya. Oboke mar adek loso ewi jotelo mag siasa matwere nyaminanega, jotelo mag siasa makochopo ka twech to onge penjo. Mano jatend piny owacho Uhuru Kenyatta mabende twere mar atari, Mam Margaret Kenyatta mano first lady kaachiel kod women rep ma Nairobi Esther Pasari, siwacho ni magi kuom jotelo mapacho kae matwere mar atari. Ko amua ni twere to twere ka bando manum. Aye, but dak ginyala poda pek. Oboke mar 4 loso e weche mag uchumi. Oboke mar 5 loso e wi tho mar jayalo marahuma mar piny Nigeria TB Joshua mane ong'ielo rengo odiochieng' manyoro. Oboke mar 8 en ni chenro mag dongruok, weche mag dongruok mane jatend piny owacho Uhuru Kenyatta otero e gwenge mag Luo Nyanza e counties mag Siaya kaachiel kod Kisumu, iwacho ne ok omoro jodito mag NASA ka Musalia Mudavadi, Kalonzo Musyoka kaachiel kod Moses Wetangula. Iwacho ni Wetangula, Mudavadi kaachiel kod Kalonzo Musyoka ne ok mor kod okang' mane jatend piny owacho Uhuru Kenyatta okawo mar dhi yawo projects madongo e gwenge mag Luo Nyanza motelo ne nyasi mag Madaraka Day. Mae wach modhi nyime nyaka oboke mar 10 nyaka oboke mar 11 kama koro iwacho ni Musalia Mudavadi ok mor kod okang' mane jatend piny owacho Uhuru Kenyatta okawo mar tero weche mag dongruok madito e gwenge mag Luo Nyanza to weyo gwenge mamoko ka mag Western Kenya. Koro ma ochuno Mudavadi owacho ni odhi laro kom ker gi thuon e yiero maduong' mabiro mar tero ber
ne oganda mawuok e gwenge mag Imbo mar Kenya. Koro iwacho ni ber mane gwenge mag Luo Nyanza oyudo motelo ne nyasi mag Madaraka Day ne okomoro jotelo mag Western Kenya kotelne kod Musalia Mudavadi kaachiel kod Moses Wetangula. Ito oboke mar 14 nyaka oboke mar 15 gin weche mag somo, tok oboke mar The Standard gin weche tuke malose piem mag ng'wech mag Eldoret City Marathon. Kuom weche tuke e yor adimba watudre koromo saa 11 mamidhiambo e kinde madhi miye weche tuke e yor adimba. Oboke mogik an kod oboke mar The Star. Thor maro wache nyimo oboke mar The Star eni Muturi to kick him out. Muturi dares opponents to kick him out. Eni speaker mar od bura ma pacho kae Justin Muturi onyiero mokalo moko kuom jo od bura machano thiche oko e apisi ka speaker mar od bura ma pacho kae. Ne owacho ni gin gikel motion makamano e nyim od bura kendo oikore mar rakore kodgi e nyim od bura ma pacho kae. Mabiro ndalo machuok kende bang' ka moko kuom jodongo mag oganda mawuok e gwenge mag Mount Kenya Region ne osedho Justin Muturi kaka jaloso e lo oganda mawuok Mount Kenya Region. Gino mane owang'o mokalo to jo od bura mawuok e gwenge mag Kenya madiere kata Central Kenya motenore kod jatend piny owacho William Ruto masani koro buogo thicho Justin Muturi oko ka speaker mar od bura ma pacho kae. Kata kamano Justin Muturi onyiso gini bring it on, come baby come, warom e nyim od bura. Mano e thor mar wach e nyim oboke mar The Star. Justin Muturi mano speaker mar od bura ma pacho kae onyiso jo od bura matemo thiche oko e apisi ka speaker mar od bura mondo oter motion makamano e nyim od bura oikore. Mano e wach modhi ito oboke mar 4 nyaka ito oboke mar 5. Justin Muturi onyiso gini come baby come. Ito oboke mar 6 TB Joshua mano jayalo marahuma e piny Nigeria ne ong'ielo rengo. Ito oboke mar 7 pod loso mana e ywarok e kind josiasa mawuok e gwenge mag Mount Kenya Region wi ondamo mane moko kuom jodongo mag oganda mawuok Mount Kenya Region okawo mar sidho Justin Muturi kaka jaloso e lo oganda mawuok e gwenge mag Mount Kenya Region, gino ma osekelo ywarok mapek. Nyakwaramogi mano bende makelo wa giko nonro mar oboke odiochieng' ma kawuono. Ne alidho ni alidha, inyalo kawo thuolo mari mar mondo inyiew oboke momori mondo isom agaja mar kwano nyaka agaja mar meli. Taruoth riti kendo rita twarom kendo odiochieng' makiny. Elo director mara Josephat Janyakach wakwayo ni bed kod odiochieng' makare. Orit masani nyinga Chris Owino.